George Juma, Ramogi TV, Migori. Kambi tudruok ma Safaricom obago nyasi mar tipo mar chwalo chendo mag M-Pesa machiegni kod jopiny e lap ma Jomo Kenyatta e boma Kisumu. E nyasi ma gisebedo ka gitimo madhialo higni 18 nyaka ne chak chendo mag M-Pesa pacho kendie. Mendi osebedo ka timore e gwenge ma Kaluo kod Imbo mar Kenya e jumani. Safaricom ne oriwore gi kambi mar Royal Media Services e neno ni gimiyo johera magi mich mopogore opogore e kinde nyasi makamano. Customers got chula through lipa na M-Pesa. Safaricom osekonya kuom services mang'eny kaka products magi kaka zidi, akene zidi ma nachako kene zidi from last year. To aneno ka adhi maber. Okamanyra gi change kaponi client obiro nikech chudo bedo mayot. Mopogore gi mano gimiyowa products moko mabeyo makonyo kaka jouso gimoro ka zidisha plus zidisha miyowa tich mayot an kaka ng'ama nigi biashara omiya uwezo mar gocho ne clients gi nengo moyweyo. No, iluongo ni grand final mar M-Pesa Sokoni festival. Wasebet kawa celebrate 18 years mar M-Pesa. M-Pesa osedongo mana nikech customers ma wan go mosebet ka support wa, mosebet ka tiyo gi product no. Koro wakwajo Kisumu mapoko chopo mambo leo, chopuru stadium, chopuru e showground kai. Weche beyo, gik moko beyo, mach liel buru du. Team skund sekondar ma Oyugio Gango obedo team makende mawuok e gwenge ma Nyanza ka okombe tuke skunde sekondar tam mar 2. Oyugio Gango oloyo kombe mar netball e tukego mano bagi e kaunti